MCA ma Kileleshwa Robert Alayo ndiko ne jatend okwach kich mondo onon kaka kambi ma ochung' ne keyo pi e kaunti ma Nairobi ne tiyo kod omenda ma omiyo gin kod gowi mar bilion 2.3 mane owinjo bed ni osechopo ne agulu mar aeri mar jotije mag kambino. Kokalo e oboke ma Alayo ochwalo ne jatend okwach kich, okoni kata obedo ni kambino mar keyo pi ma Nairobi ne osebedo ka ng'ado jotich omenda go, omenda go ne pok ochopo e agulu mar aeri ma piny owacho mag kor gwenge ma ong'ere kaka Lap Trust. Alai koni chich maduong' nitie ewi kaka omenda go ne otigo e kambi mar pi kendo dwaro ni mondo otim nonro ewi kaka ne oti kod omenda kaka ne opuodhi mondo omenda go oti ne kambino mar keyo pi ma Nairobi, kaka nopuodh mondo gikaw hola, kendo bende kaka od bura mar kaunti ma Nairobi ne okal ma ok ochwalne dwaro ma kamano. Bende odwaro ni ng'i kaka gope ne okunore kod kaka ne ogo kwan nyinyo manyuolore. Kaluwore kod oboke ma oyangi kata moyango kaka tend kaunti ma Nairobi ne otimo romo mar twak ewi wachno. Tend kaunti ne opuodho mondo mi kambino okaw hola mar chulo gowi mar Lap Trust mane ibandho gi gino ma Alai koni ne ok oluwore kod chike madwani omenda mabede migepe mag kaunti tiyogo nyaka puodh kod od bura mar kaunti.